Team crew yote salute kaachiel kod johera te mag Ramogi FM, Ramogi TV gi oganda te mane oyuoro e nyasi mar Nyadhi Festival. Tielo mokwongo mano first edition of Nyadhi Festival. Picha mineno achiel kachiel e tipo mari mar Ramogi TV gin kaka weche nobedo. Dhano chalo lowo. Dhano chalo lowo kaka nyo obedo uh, mano Carnival Grounds Nyadhi Festival tarik 8 dwe mar auchiel higani mar hingo higni 15 nyaka Johnny Junior ne chak go ngolo nyakwar Mogajwang'. Wangwana nyo obedo kod budho mayom puoch gi pak makende bende ne Citizen Digital, Ramogi TV, Ramogi FM, telo maduong' mar kambi mar On Media Services kokalo kuom jakom, jalup jakom, jataa tije, directors mopogore opogore ma bende nyo miyowa thuolo mar bedo kod nyasi ma kamano kaka official media partners mar Nyadhi Festival first edition. Manyo obedo e paw romo mar Carnival Grounds. E, joma nyochopo kanyo, jolendo Ken Muganyo nitie kanyo, naneno cluster manager marwa Nana A Diva kaachiel kod uh, ji mopogore opogore. Piny pod okinyi ok abi luongo nying ji te nikech jomoko neno ka gima tiendgi ne ok omiyogi thuolo mar biro eh, kata mar wuok oko. Inyalo luongo Ok ang'eyo nying ni ng'ama inyalo be wuoyo samoro- wach mar Nyadhi Festival ni nade, ni nene nade, kaka nochane. Inyalo luongo Kaka nying ne ng'ama en. samoro nopondo ka dhi. Mithuwe. Emomiyo aywa handbrake. Ithuwe gi watne wada awane wakwa rusa. E, jomoko be noting'ore ing'e ni macha, macha, macha gir, gir nyasi e, kendo en gir nyadhi. Ok en ana ngoma milawo kata mathum milawo alawa aoyaye. Koro ne en chandruok. To gima anyalo wacho kacha ni E higni 15 ka John Junior goyo ngolo mag rumba, apani king'iyo dongruok mar talanta, joma wuok sani man kata gi talanta e weche mag wer, en gima nyalo timore. Ka John Junior nochake mana ka samoro jalwedo moro e band mamoko to koro gikone ineno ka en bende en kod band mare kendo oniano mana higni go tuto pod kadho kendo ineno ka nonyalo ywayo kweth ji machalo kamacha nikech king'iyo kata mana yawuoyi mane chopo ma lwetgi mor mor mane luoke kod eh, rupia nyisi ni uh, mos mos e wuoth koro kata kichako sani ni samoro iketo wendi moro achiel to iluongo ji tabiche mobiro kiniano miketo siniani motegno to gikone inyalo chopo e rang'iny ma koro inyalo bage nyasi ma koro ywayo eh, oganda e kimo machalo kamacha gima nachako afwenyo kacha ni jaluo en ng'ama ochanore. E, e, kwawuoyo e wach nyadhi, chanruok mar jaluo biro e yore mopogore opogore. Ing'e ni kacha king'iyo ne wantiere koda e, kidieny mar joma iwacho ni e, joma bet e, ofuku gi ojuol ahinya. Jonyadhi nyo nitie e kidienje mopogore opogore. E, e kama iluongo ni VVIP. Kaeto ne nitiere kidieny mar ariyo ma bende gin eh, joma nie diere kanyo. E, ok girach to be ok giber tung' to gin e diere kanyo. To kaeto ne nitiere kama koro yaw ne ji nono. E, ok noyawe ne ji nono nono to en eh, kama lach ma kiwinjo ka ok idwa eh, hinyo ukuni ahinya to idhi adhiya tibedo ka ibedo kono. E, koro mano be ne wafwenyo ni king'iyo e nyadhi nyasi mar nyadhi cha gigo chal ni ne chal te nikech mm. kuongo adonjo e VVIP tawuok e VIP ka tadonjo e VIP taneno maka chal mana gi kocha kawuok e VIP ka kadok e regular kocha tayudo maka gigi chalre achala he to kare to kare gigi chal E, apani ne nyiso ni jaluo kare jaluo rom e, romre kiparo kendo kata bed ni samoro yuto pogore to ka wachopo e nyasi ma koro wachokore e kanyakla to wachalo gimoro achiel E, ok aneno ni koro ni magi joma nigo magi joma onge go e, koro macha nopuonja ahinya nikech afwenyo inyalo fwenyo ni kata ka bang'e ka naweyi ka VVIP kucho E, waduogo rado mana koro kaka ko warado ok achak aduogo awuok e regular ayudo kocha kendo nodwa bedo mamit moloyo komachielo ni e, koro en ranyisi mar kanyakla mar oganda to kaeto bende nafwenyo kendo ni kare inyalo bage nyasi ma kamagi ma timbe mag machienglo ok obedie iwinjo ka nangeri kanyo ni kata lweny moko ma jatuch ma samoro tuch gi mbele kucho iwinjo ka ji gore ji dhirore E, ng'ato kobiro gi jamiende. Eh, koro to ka aneno timbe ma kamago to kata mana mer moko mag anjawo ma samoro ng'ato mer ma machodre e duk sirith ka ok aneno samoro ng'ato samoro timo kata mana dhi oko matin kuome kata oko maduong' kuome nikech samoro odhi omer fwakni. Koro mago duto ne ok waneno kotimore kacha. Ne gimoro amora ne ok otimore e yo makare. Kendo kata mana jodhoudi mamoko mane oyuoro. Nikech ing'e ni macha gima noyaw, kiwinjo kata ka jothumbe moko machalo Kidum gini ne nitie, Nadia Mukami gini ne nitiere. Koro noywa koda ka jodhoudi mamoko. Iyudo ka thuolo be ne nitiere mane wachako wawinjo kata ka jorumba moko machalo Ngoro Jakarachuonyo gini. Aneno ka James Rabala gini nomor kowinjo Kindu Bei gi Jael gini. Koro ne ji yudo thuolo Jamnazi Africa gini ka ji yudo thuolo mar mondo gine gi achiel kachiel. Koro en gima kare kabisa ma IBB Band otimo to kokalo kuom tudruok gi Ramogi TV gi Ramogi FM. Ang'e ni gimachielo ma samoro ng'ato nyalo penjo kacha cha ni ok en ohangla, ok en nyasi mar ohangla, en nyasi mar rumba. Mak mana ni jo ohangla bende nitiere mane jo ajawa mane en iye machalo ema jalamo gini. Koro e report machielo mane kelo gwenyruok cha, macha to en mana ng'ikruok matin mane otimore korka chenro mag lendo ka, to mane idhi mana losi.